Piny owacho mar kaonti ma Migori okadho chik mar choko osuru kokalo e yor lony manyasani e dwaro mar medo yore mag choko osuru e kaontino e kinde nyasi mar choko pach jopiny. Kaluwore gi okang' makamano, jatend migawo ma ochung' ne omenda e kaonti ma Migori Maurice Otunga owacho ni okang' makamano biro geng'o kendo gigeno ni biro dino bugni ahinya to ne jogo ma osebedo ka badhore ne chulo osuru. Jalup gavana ma Migori Mahiri Gimunta owacho ni gibiro chuogo bod mabiro bedo katayo chenro mar choko osuru e yor lony manyasani. E higa mar 2021, kaonti ma Migori ne oyudore mar choko osuru kod siling milion 70 kaluwore kod wach mar mibadhi kaachiel kod muoch mar midhusi mar korona. Kata kamano, gintie gi geno ni choko mar osuru biro dhi nyaka milion 350 e osuru mar hikomenda masani. Revenue below 30% of what we are supposed to collect. So as one way of improving revenue collection in our county, we want to automate, and by also coming up with the revenue collection board that will be in charge of the revenue collection, revenue sharing, and revenue distribution among all the key stakeholders in Migori County. We are introducing this bill because we want to eliminate inefficiency and scandals that used to be there, or that is still there, in as far as collection and administration of revenue is concerned. And we want the Act to give us authority to have access to the information that will help us to charge tax as we should.